Wadhi e kaunti ma Kisumu, gwenge ma Sewe, moko kuom jokuny mula e kar dak ma Kamuga B mayudore North Kowe sub-location e kar chung' od bura ma Seme kaunti ma Kisumu. Ywago rochruok mar arita mikelo kod ywaruok e kind kweth ariyo mag jokuny mula manomiyo bugni mag mula ma kanyo olor. Jodak go bende dwaro piny owacho mondo otiek gwandruok ma e kindgi mondo mi gidhi nyime kod yuto margi ma pile. Otieno Joab miyowa ler. Ma e chal mar bugni mag kunyo mula e kar dak ma Kamuga, e sub-location ma North Kowe e kar chung' od bura ma Seme. Jotije mag bugni gikalo e achiedh nade tok loro mar kar kunyo mulano. Mano kel kod gwandruok e kind kweth mar rowere ariyo matiyo e bugnigo. Gilero kaka weche osebedo chakre ne chuog bugnigo. Nolornwa tich ma nyaka sani kata kunyalo ng'iyo ka tuneno ka tich nochungnwa to wa joma nigi family koro kaka watiyo onge konyruok moro be tin nikech ma gima wategemea tij tich ma kae ni. Kijende manondik ka ne gin ji 97 mane watiyo ka. Kae mane wayudo yuto marwa, wachiewo gokinyi to wachiko ka, ema wanyalo yudo kaka wakonyre go nyaka nyithindo mwapuonjo, pesa mwapuonjo go a mana ka. To koro sama tich ochung' kama, tijewa duto, gikwa duto te dhi chung' kata mana nyithindo ok nyal yudo yo maber ma ginyalo dhi go skul. Okenge ma giseketo mag kelo kwe kendo mar temo tiyo kanyakla e kar kunyo mulano ok osenyago olemo. Kata bed ni gisechwalo ywak margi kendo chiwo lipot nyaka e tesend obila ma Kombewa kod ne jotelo mar neno ni gidhi nyime kod chenro maggi mapile mar nwang'o konyruok e bugnigo. To jotelo mag bugoni osetemo kabisa modhi nyaka kuonde ka polis kamoro amora mondo mi tijni oyawnwa to tamre. Kane waparo ni polis obiro konyowa kaendi, polis obiro to gibiro ma gi goons mane laro kodwa bugo ma bende ogowa molawa kama kata kuneno batha ka uneno ka bana nigi scratch e bathe kaendi. Nogoye ka. Gima anyalo wacho ni kwaketo winjruok, to winjruok minyalo ket mar safety mokwongo nyaka wang'i safety. Mano omiyo kata king'iyo bathe ka e, to wan wagero bugo mondo mi jok mane iye obed safety kik lo hinygi kaka moko mosebedo katimore chien. Safety mokwongo en ni jogi nyaka mi kamoro ma ginyalo tiye. To ka gitiyo ka to watiyo ka to mano safety onge. Koro an gima anyalo wacho ni kanyalore to mondo ochorgi e bathe kocha kata kapo ni ji odhi oromo mbele to safety no ok ginyal hinyowa to ok wanyal hinyogi. To ka gin e shaft marwa to bende shaft marwa no gin e ndachwa to bende ndachwa no ema gidwa ni mondo mi gitiye to mano to tek. Jodak go lero kaka chandruok medo mienjonegi ka onge kata kaka ginwang' chiemo kaachiel kod puonjo nyithindgi. Gikwayo sirikal mondo odonjre e wachno mar kelo kwe e kindgi mar dak e yo makare nyaka e kinde mabiro. An akwayo gi korka kora e lo jotich manyocha watiyogo kaendi ni sirikal kokalo kuom ministry mar mining mondo odonj e gini one kaka dang' konywa mondo oyawnwa tich wadhi mbele gi tich kik wabed jokuo e kor gweng'. Akwayo Hassan Joho kuma entie kata kuma owinje duondwa, konywa. Otieno Joab, Ram.